Mar KCB matugo tuke mag volibol kidieny mar wakeyni biro wuok e pachoka odiechieng' ma kiny mag yuoro e tuke mag pinje Afrika. Kanowuoyo kinde mane timno goyonegi oriti, kocha mar KCB Jafeth Munala olero ni en gi geno mar timo maber, komedo ni timno osetimo ikruok makare. Edith Wisa ma en kapten mar KCB owacho ni timno oting'o jotugo matindo kaachiel kod mago mane kod lony mar arieya. Tuke mag pinje Afrika kata Africa Volleyball Club Championships ibiro bagi e boma ma Cairo e piny mar Misri kind tarik 24 dwe ni nyaka tarik 5 dwe manyien. From my teammates, we just want to urge you and tell you that as a team, we are going to give our best, we are going to fight. Each and every person will get a chance to be in that field. We will know that you are carrying Kenya on our backs and you are carrying KCB on our backs. So we are going to do our very best and we are not going to let you down. I'm happy to tell you that the team is ready for this championship. As I've said, we are going to fight, and at least if the worst comes, we'll be number 2. But we are aiming number 1. Kawasuni nyakula Ramogi kama korwa tieke weche mag